Jemoko auchiel ma itudo gi kuo mag simbe magimayo jopiny e chuny bomani. Apedha makamano bende noyudo simbe 77 ma ichichni nokwala kowuok kuom jopiny kaachiel gi omenda aching' siling gana 614 magin pesa michichni oyud e yor njore. Jatend Obila ma Nairobi George Seda okwayo jogo manyalo bedo ni osema simbegi mag ong'we yamo mondo go lipot e tesend Obila mani machiegni kodgi, kowacho ni apedha makamano biro dhi nyime mar wuodho oko achudhe mag simbego. So the 614,000 plus 77 phones were from one person. This money, in our view, we take it that this the money is using to buy phones from those customers. Once they snatch, they bring you the phone, he pays you. This is an operation which we intend to continue with in this city and any other part of this town. Phone snatching have been rampant. Members of the public have been losing phones. Jatend Migao mar Arita Kipchumba Murkomen owacho ni sirikal ok dhi mbeko tol e lweny mar maundu mar duoko arita kare e gweng'a